Piny owacho kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod jiwo okenge mar neno ni oganda mathoth e kaunti ma Migori ondikore okumba mar thieth mar Social Health Authority (SHA). Maromo jokuny mula 2,000 ma kar kunyo mula mosiri igeto e bwo chenro makama mar ndikruok e SHA, kendo gin chenro ma bende osir kod achiel kuom joket mwandu e sekta mar kunyo mula Okech Sala. Okech wacho ni okawo okang' makama mondo mi jokuny mula ondikre chenro ni bang' yango ni thothgi osebedo gi pek e yudo thieth kaluwore ni pok gindikore. Jokuny mula manoyudo thuolo mar ndikore e chenro mar SHA onyiso mor margi ka giwacho ni chenro ni dhi miyogi yot mar yudo thieth. Okang' makama obiro e kinde ma tend kaunti ma Migori yango ni mana atamalo 42 mag oganda jo Migori ema osendikore e okumba mar SHA. Register gi to chudo ne tamogi. Jomoko ne okel negi the highest amount because the ground nyawa register ji. Nyawa register our people kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji SHA. Koro as at now nyawa timo mana registration kaeto ka gise launch gini ne gidhi chulo ne jogi. Ng'ato koni ni no se register chon ok ochudi. Ng'ato no se register chon giling' aling'a. Thoth ji mane wakuongo kelo nyinge gi gin jok mano register chon to ok gichudi sebena mapek mamiyo pok register SHA no nikech pesa na onge go manyalo register godo. Koro momiyo ka na winjo ni jira kawo ji aringo mapiyo mondo mi ambe okawa. Asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge samora kwamo nyaka samoro hospital kachiel gi nyithinda. Koro gi sa na winjo ni ji dwa kawo SHA i register negi to nitie kaka nyalo chule jomoko matin. Koro abe na ringo mondo mi anwang'ra kanyo. Register ng'atno namba 3 gichulo pesa